Nyasi mar Mbalariany ma Kenyatta ma nyiso kido mag ogendini mopogore opogore ma pacho ka ochakore kawuono kendo biro dhi nyime nyaka giko jumani. Duncan Wamgugu ma ochung'ne tayo nyasi nowacho ni piem biro bedo e kidienje mopogore opogore moting'o dusruok, wer kod miel kod tuke mamoko. Nyasi no mane ochakore higa mar 1992 opuo kaka mano manyayo achiel e kind jopuonjre mawuok e alwora mopogore opogore pacho ka kanyakla kod pinje maoko. It's my sincere hope that the unity of performances showcased this afternoon will be of great impact to us as we continue to appreciate the multiplicity of cultures while finding harmony in these cultures. Ladies and gentlemen, with great appreciation, I acknowledge the contribution of KU towards the growth of entertainment in Kenya. I, being a direct benefit with our company Homeboys Entertainment, we have provided services to KU several times over the last 15 or so years and continue to do so. And I thank KU for spearheading that initiative. Through the events, we endeavor to integrate a community of scholars, understand each other, and encourage peaceful coexistence, and together we can gaze to the future with hope of one nation, one country, one region.